weche mamulo ahinya kwe mar piny gi tulo mabende osebedo kaneno e pacho ka. Jadolo, jok ma samoro chwero rembgi gin joma samoro ne uromogo Jumapil mokalo, to kachopo Jumapil manyien tiwinjo ne ng'ane ne onegi sama ne gidhi e romo mar siasa. Keto kanisa kama chalo nade? Gi chuny mar kanisa keto koso en mani koro mano Nyasaye osekawo, warito kinde machielo. Ma nyiso kanisa ote mane kani romo gi ng'ato e Jumapil ni kuom ranyisi, to kachopo Jumapil manyien to koro en ng'at ma koro onge nikech nodhi e weche mag siasa kendo ngima no ng'adore. En gima lit, wan kaka jodolo ok wabed gi mor ka waiko ng'ama rawera mano dhi e weche mag siasa to koro tulo miyo ngima ne olal. Ok en morwa kendo litnwa ndi. Ok en morwa kendo gima onego wang'e niya, ok en dwach Nyasaye mondo ng'ato tho kapok kinde ne ochopo. Kendo Nyasaye ok mor gi tho rawera. Ang'e ni kinde mang'eny ji wacho ni Nyasaye okawe. Nyasaye ok okawe, jachien onege nikech muma nyisowa niya ni jasigu Satan nosebiro mondo okwal, oneg kendo kethi. Ma nyiso ni kineno ranyisi ma kamago, nek, kuogi gi kethruok, mago gin signature mag Nyasaye, mago mag wasigu Satan. Omiyo ok en gima wayiego, ok en gima morowa, en gima lit ahinya ne kanisa, ne pinyruoth Nyasaye ka ng'ato tho kapok kinde ne ochopo. Omiyo to daro kiyie daro wuoyo gi jowetewa mar Rawere madhi e gik makamagi. Ing'e ni nyawuok ni dhi e wach mar siasa kendo idhi kedo gi ng'at ma seche moko ionge go gi sigu, omiyi pesa moro idhi ked kode. To kapo ni tulo wuok ba iwito ngimani, ng'e ni in emi wito ngimani nikech ibo tho kawuono to tich abich kata ngeso kachopo waboiki. To Jumapil mabiro or juma maluwo mano jasiasa bo manyo ng'ama chielo, wich bo wil kodi. Koro ka in emi ketri kama rach nikech in emi tho, in emi iki, liendi in emi ikie. Miyo ng'ama rawera kamoro amora ma intiere, tang' gi weche mag tulo mag siasa minyaso yie nikech siling 500 kata 1,000 kata 2,000 nikech onge pesa minyawacho ni oromo nengo ngima mar dhano. Erokamano. Ka wang'iyo mise mag dak mar ngima